midhiero mar nok mar pi kod chiemb jamni ema hinyo kelo ywaruok ma kinde ka kinde kinde jodak mawuok e gwenge ma nyandwat mar piny Kenya. Moko kuom jotelo mawuok Laikipia, Samburu, Baringo kod Isiolo koro wacho ni gwengegi e chuny Lwenje mosekelo nyaka tho jamni kod oganda. Kanotelnegi kod gavana ma Baringo Benjamin Cheboi kod nyawadgi ma Laikipia Joshua Irungu. Jotelogo wacho ni ponono ne achiedh nadegi okotieki, Lwenje ok bi rumo e kaunti. Giko jotelo mondo omed temo manyo gigo manyalo bedo ni kelo lwenjegi kod kuo mar jamni. We are also looking for a long-lasting solution, and this can only happen when we address the root cause of these conflicts that comes up within our region. And this is where we are addressing as governors, and we remain committed to put together ourselves as governors, as well as looking for various development partners, as well as national government, and we come and address these and establish sustainable peace and development in the region by addressing the root causes. And this is where we are talking about shortage of water in the region, and this is where we are not going to observe any boundaries. When you are going to do this, it doesn't matter. We as a team do the water boreholes or water dams in Samburu, Laikipia, or Isiolo, or Laikipia, or